Gavana ma Busia Paul Otuoma ogwenyore e paro gi jaod bura ma Teso North Oku Kaunya ewi wach mar chuogo kaunti ma Teso. Kaunya owacho ni chuogo kaunti no ero machielo ei kaunti ma Busia biro miyo piny owacho chiwo mwandu mamoko mathoth mabiro kelo dongruok ne oganda Jowaluya. Otuoma okwedo wachni kowacho ni gavana machon Sospeter Ojamong notayo kaunti no kuom thuolo mar higni 10 e yor kwe maonge ng'ato ang'ata manotemo kelo wach mar chuogo kaunti machielo ei kaunti ma Busia. Otuoma bende nomedo ni ok en gima ber ka jotelo chako chwako wi jopiny ewi gino manyalo biro kelo tulo ewi jodak ma Busia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, iko mtoto atazaliwa hivi karibuni, anaitwa Teso County, ambayo inaenda kutoka kwa Busia tena. Sasa Busia peke yake inaenda kupata bilioni 14. Huyu mtoto mwingine akizaliwa, nilimwambia Wanjala, siku ile huyu mtoto atazaliwa, tutasherekea kama wanabusia, kwa sababu rasilimali nyingi itakuja hapa. Babu zetu walituacha tukiwa kitu moja. Hii kaunti ya Busia sisi ni watu moja. Uwe Mteso, uwe Mluya ni watu moja. It is sometimes baffles people that Ojamonga amekuwa leader kwa hii county 10 years, hatukusikia kwa hii vitu ya kugawanya Busia. Hatujawahi sikia. Atuotoma hata hajamaliza miezi 2, tunaanza vitina ya kugawanya watu. Even if we need counties, let it be done properly. Hapana, isianze kuwa mbegu ya kugawanya watu. So hii watu wanaanza kupenda hii vitu, it is tribal, it is chauvinistic, is not acceptable. We are one people. Na tukisema now we have reached a point where it is beneficial for us to get counties for ease. Vile tulikuwa tunapata 2 districts. Kila area inapata districts, Samia, Teso South, Mdalani, for the benefit of the people. That's a noble thing. But this agenda ya kuanza tu ati 2 months down the line, mnaanza kugawanya watu, it is not acceptable. And I want to tell Kauni,